gipogore paro, lakini majority of them wacho ni sirikal mag gwenge nitie kaka osekelo pogruok molo kaka ne nitiere mbele kanyo. Koro gima chandowa counties wa makaluo en gima waluongo ni development model manene wakao. Ne wakao development model madwa luongo kani kalongolongo, mido kitimo gik moko matindo makoro jopiny ok ne impact mare. To gimomiyo itime kamano nikech e county kucho nitiere akwede mag dhoudi or mag familia mabendo betie. Kodo ka jokon achiel wacho ni governor olalia jokang'ane, jokoni bende yuago ni governor olalia jokang'ane. Koro gima governor nyalo timo or kod mano, koro otimo ni jogo yud matin, jogo yud matin, jogo yud matin. Koro mano biro kawo wa higni mang'eny mondo wane lokruok maduong' mar devolution. But gi pacha, to onego obed ni kawayiere ni wan ji achiel, to wach ni gweng' ka gweng' nitie gimober monyalo time. Okay? Koro gweng' ka gweng', for instance, kadhi kata Kisumo, to wacho ni jo Ahero or jo Nyando gin madwa miyo gi pok mar loso mchele. Tiketo nigi factory kanyo maduong' mar mchele no, tineno ni ginyalo yudo kothe maber, timiyo gi support mondo gi produce mano. Kidhi matin, probably kiduogo side mar jok mantie Dunga koni madil kod weche mek rech, tiketo nigi kata factory mar rech kanyo, to gin gitimo mana speciality mar timo rech no. To iyudo ni kisetimo that kind of thing, to jopiny giwegi nitiere gik ma ginyalo loso, ma sirikal loso matino tindo, ma koket nigi, an sure ni johala wegi nyalo loso kata chiro miloso go, kapo ni omigi empowerment midwaro. To gimose bedo kakoro kendo bendo betie en culture or kido mwasekao ni jatelo en ng'ama nyaka bed kod pesa ne. Koro sama ng'ato dhi e kom, osiepa ni dwa dhi e kom moro mbele ka, tiyudo ka sami dhi e kom, tidhi e kom okirang msara madhi mbele cha, idhi rango ni kae idhi lose ang'o. To jopiny bendo keto jotelo tesre, kecho giparo ni jatelo, okopenje jatelo ni tento msache mochamo ni en pesa di. Eni luonge gik mang'eny miyudo ka koro jatelo be nyaka yud kaka yudo pesa mopogore kod yo midware no. Tingeni japiny to koro nene county in koro semi pesa makama gina ng'otiji en ang'o kaka governor manego bed ni ichwali county. An kaka japiny yath bende biro yudo gi services mamoko manego bed ni ichiwe county makamano. Nikech japiny to bineno ni pesa ni nodeko koro ka ni yude to en ang'o mane itimo godo. Any mana paro kamano kapok adhi Eric mapiyo. Ya, koro gima timre koro kendo gima bendo osebetie nikech of paro matin matimo gik moko midonjo matino tindo no. Emo miyudo ka waonge kod system kata mar pogo yath miwacho no. Nikech onego beni wantie kod procurement system mung'e ni stock out mar warumo after this period of time. Koro wakelo yath kanyakla, to wacho ni osuptal every week ukaw yien marom kama depending on tuoche mang'eny machandowa. Tuoche ma ok chandwa ok wakeli yien meke. But kaka sani gik moko dhi, to itimatima procurement tek ni yien obiro. Nitie situation makata kaluo waka magavana ne nomi thuolo man joka nokelo yien moneno mochwoe tik. After 2 days kigoche ni yien onge osuptal, wuok muna garungo tieno kodhi cheko osuptal manyo dhi to yudo adier ni joka karanyo mie box ma empty. Nikeche of kaka wase passive ni devolution obiro te makora yiego kode ni samoro nyalo bedo kas nikech kaka wabo onego beni matiyo ne jopiny kod kaka wang'iye opogre kamano. So kapok wang'iyo pesa momiwa, jopiny bende nyaka yie ni mandate mar county ochakre kanye to gik kanye. Erokamano ahinya Eric. Erokamano Sharon. Adwa puonjo jothurwa mondo owinj gik